Machiegni kendo nyako Ramogi, komiti matayo chenro mar ik mosenindo Ngire Ngire Magoha oyango kuonde ma ringre biro kaloe motelo ne ik mare tarik 11 dweni. Komiti olero ni ringre biro tere skunde moyiedhi mbalariany ma Nairobi kaachiel kod betre mar piny Nigeria e boma ma Nairobi. Chenro ng'ao miyo waler. Komiti mochung' ne liend mosenindo Ngire Ngire Magoha oyango chenro mar neno ringre Magoha motelo ne iko mare tarik 11 mar dweni. Jachiw wach e lo kamiti makamano Dr. Julius Juana manotiyo kod Ngire Magoha kaka jagoro mongirore e migawo mar somo emano yango chenro makamano. On February 8, 2023, a farewell caravan shall proceed from Lee Funeral Home through some of the places that defined Professor Magoha's adult life, including the College of Health Sciences at Kenyatta Hospital, the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council headquarters, the Nigerian High Commission, St. George's Primary School, the Kenya National Examinations Council on Dennis Pritt, State House Girls, the University of Nairobi Graduation Square, and Starehe Boys Center. Juan olero ni ringre Magoha ibiro ter e sikunde mopogore moyiedhi e counties ma Nairobi kod Siaya. Kaluwore ni Magoha ne ohero tudruok kod nyithi sikul e kinde manotayo migawo mar somo. On February the 10th, 2023, the body of Professor Magoha will arrive at Township Primary School in Yala at 1 p.m. before a procession leading up to St. Mary's School Yala, St. Mary's High School Yala, and subsequently a holy mass to follow at his home in Umiru in Nyamninia. Misa mar kopo mogik mar ringre Magoha ibiro tim e mbalariany ma Odera Akango manie county ma Siaya motelo ne ik mare e dalane mantiere Gem Umiru. On February 11, 2023, Professor Magoha's funeral mass will take place at Odera Akango University campus in Yala starting at 10 a.m. The family notes with gratitude the immense love for and high regard with which the late Professor Magoha was held by Kenyans from all walks of life. Komiti no olero ni gibiro chiwo chenro mogik mar kopo mar mosenindo chieng' tich ariyo mar juma manyien. Familia mar Magoha medo goyo erokamano ne oganda mapacho kae kuom sir makende magisebedo ka giyudo bang' tho mar Ngire Ngire Magoha mabende nowito ngimane chieng' tarik 24 mar dwe mokalo kaluwore kod buok mar adundo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi.